Nikora mogiro kamano kuom keto Ramogi TV kama kidieny mar ariyo mar chenro mar duol ma eka mogo e mbaka wapimo godo piny to piny dhi nade. Kiny wang'eyo ni nitiere ng'anyo kendo Azimio la Umoja One Kenya Alliance mopango ng'anyo no. Jatend piny Kenya to wacho ni ok obi yie mondo mwandu mar ng'ata ng'ata kata ngima mar ng'ata ng'ata mondo odhi oko nono e wach mar ng'anyo. Wabiro winjo ni to koro gidhi pange nang'o. Mondo Jared Okello ni kaendi men jaod bura manyando. Erokamano ahinya kuom miwa seche gi mheshimiwa. Wachaka ni chenro chalo nade makiny. Upango nang'o odhi chakore saa adi to odhi kanye nikech nitie gima osewacho mang'eny ni nitie odhi timore Kenya ngima. Chenro chalo nade? Chenro en mana mosebedo ka timore to kacha. Mokwongo yiena mondo mos nyikwa Ramogi noimore uru duto. Amor kendo mar duogo studio mar Ramogi TV mondo wambek kodu kaka wambeko kinde ka kinde. Erokamano bende ne jonyando geno ni gi tieko odiochieng' yo makare kamoro amora ma gintie kendo mos noimore uru. Chenro en mar ng'anyo kendo ng'anyo ok en gima nyien kuomwa kendo ng'anyo ok en gima ochakore sani. Ng'anyo mar jo-Kenya kaachiel kod piny mangima en gima itimo kinde ka kinde manyiso gima dho ngere luongo ni dissatisfaction mar loch mantie matiyo Uganda. Kinde duto kineno kata mana television mag pinje mopogore opogore kata mana maguka obed ma jo Royal Media Services moloyo Ramogi kaachiel kod Citizen unyiso nyaka ng'anyo matimore kuom pinje maoko machalo nyaka pinje man kod lony mamalo machalo Amerika. Kinde ma jopiny oneno ka wach moro chandogi ma sirkal ok dwa chike ite peyo to ji dhi e ng'anyo maduong' minyalo paro kane polise moko odiyo ng'ut jarateng' George Floyd mane ng'anyo muoch e piny mar Amerika kamoro amora. Wan bende nitiere weche ma osebedo ka chandowa kaka jo-Kenya kotenore kod yiero manyocha wa ma bende nwawacho negi ni nitiere weche ma nyaka wawuoyie. Machiel kuomgi ne en kaka yawonwa sava mondo wang'e gima notimore e yiero. Supreme Court nosewuoyo giseng'ado ni Smartmatic nondiko barua ni ok dang' uyaw sava nikech biro compromise copyrights mar wechegi mag tayo yiero ok ne Kenya kende gi pinje maoko. Ne waneno ni nengo mar piny kata mar ngima ohingo japiny mago gik mane wadwaro ni nyaka wagoe mbaka mondo wawuoye. Kopogore gi weche mamoko mag nyiewo parties bende makoro ruto olo pesa nyiewo ji mondo dhi oti kodgi kaka Kenya Kwanza e od bura kacha. Koro waneno ni magi gik manyaka wawuoye to ok gisedeo mago kata obedo ni wan kaka oganda mapingo ma dho ngere luongo no opposition waseyie mwadok piny kinde ka kinde mondo mi wamigi ane thuolo mar mondo ji ogo mbaka. Kinde ka kinde gitamore gitiyo kodwa kaka gima iketho godo saa ni ka koro waseketho saa to jopiny wigi biro wil gi weche ma jakom Raila Amolo Odinga kaachiel kod jo-Kenya mamoko dwaro. Koro ni gin gineno ni ani ka wich osewil to koro wechego ibiro kaw ibiro kal kamano. Ing'e ni kata ka wich owil to ok onyiso ni weche ka osebedo addressed. Omiyo gina weche masiko chandowa. Wase dhi ng'anyo mathoth to juma mokalo to gi juma ni koro ne wakoni en min ng'anyo akia ni dagi en da ng'anyo makoro wabago e Kenya mangima. Inyalo paro chieng' tich abich kanyocha jo-Kenya wuok oko te nikech kinde ka kinde joge wacho ni ng'anyo en gir jaluo. Ka en gir jaluo to ging'e ni ng'anyo Kisumu, Migori, Homabay, Siaya to gi Kibera, Nairobi e kaka ging'eye pile. Mineno ka kinde mwabago ng'anyo tioro polise mang'eny dhi Kibera mondo dine ja Kibera kik dhi tich nikech ging'eyo ni jaluo modak Kibera. Ging'eyo ni idino Kisumu, idino Siaya gi Homabay gi Migori mondo mi kik ng'anyo otimre e yo ma wadwaro. Nikech ng'anyo to ken gima dang' iwache ni otenore e tok chik, tenore e tok chik, ng'anyo ni ei chik. Koro wasebage niya kawuono kochakore otieno saa 6 ma wadonjo odiochieng' manyien mar tich adek koro ng'anyo chakore kanyo. Onge mitoka maringo nikech mitokni bende no osewacho ni gibe kiny gionge ndara koro donjo kodwa maber. Onge ng'ama dhi tich nikech wanie ng'anyo.
onge gimoro amora ma kiny otimre e Kenya ka ok en wach mar Kisumu gi Nairobi kende. Ma tich abich neno ka Kisii for the first time Kisii oingo jokondele ng'anyo kendo jokondele koni kiny gikalo jo Kisii. Kisii nyo muoch moro ma kata sirkal ne poko paro ni Kisii nyalo bago ng'anyo malich machalo kamacha. Neno Vihiga, Kakamega, Trans Nzoia, Kitale, nyo wan Mombasa, neno kaka chalo nyaka Turkana. Ja Turkana nyogo wuodma ni embe piny oinge to chikore kuche dho nam mar Turkana to ng'ama dewo wach ne onge. Koro kiny en da ng'anyo nikech matich abich anyo min-gi. Koro kiny en ng'anyo ma pek mapok ne sirkal oneno nyaka nene. Kanyo chagiwe ni matich abich chanyo ng'anyo macha nyathi kiny koro negi rad kod ng'anyo. Omiyo chakore kawuono saa 6 otieno to odhi ringo nyaka kendo kiny saa 6 motieno. Ka kiny romo odhiambo seche ma koro ng'anyo ni amidi to jakom gi lange mani Azimio One Kenya Coalition biro wuok mondo wuo gi piny mangima. Ok giwuo gi jo Kenya kende, giwuoyo gi piny mangima. Kiny negi appraise jo piny on success mar ng'anyo kako timore to gi kiny negi chagi chiw direction machielo nikech kiny kwa ng'anyo ok e giko mar ng'anyo. Koro kiny ne jakom pangno kata kwa chak wadhi ndara chieng' tich abich kata kwa dhi juma manyien. Koro kiny ka giseng'iyo kaka piny oringe weche mag ng'anyo, kiny nogol report mar kako nego wadhi nyime kod ng'anyo. To jatend piny Kenya men William Ruto gi ker migosi Kithure Kindiki wacho ni ok gibiyie mondo ng'ata olal ngimane kata mwandu moro amora kethre. To waseneno kuonde ndalo duto ka ng'anyo dhi mbele to ok en ng'anyo mamuol kata mancho ma juma mokalo miwacho no ji 6 njo negi, ji 75 njo twe, bedo no segonygi lakini njo twegi. Buwinjo ka onge kibaji moro ka jatend piny Kenya wacho ni ok obiyie wach mar ng'anyo. Kendo kibaji no e gima moro sirkal wuod ma ka kibaji nyalo donjo na ng'anyo makiny to sirkal o achieve mandate mare manodwaro. Wawacho negi niya, wacho to bende onge ng'anyo mane giseyie nyaka nene to mabe ok ng'anyo mokwongo kiny. Kata tich abich nyocha wabago ng'anyo mar tipo to kwa bibedo godiochieng' ma koro sirkal biro yie wacho no niya ni koro twagonyo ukiny udho ng'any. Mano wabiro rito maka moro Yesu Kristo noduogi oyud kapod warito ne sirkal oland gima kamano. Gisebedo ka giwacho kinde duto ni ng'anyo ok dwar kendo ng'ama kiny odhi to dhi rado gi tok chik. Wasebedo kwadhi kineno kama dhano thoe dhano 6 mane iwacho ma moko ni Kisumu, moko nyotho Kisii nyogi nego dhano, moko bapani no tho Migori kachiel kod Nairobi ka. Onge raia mong'anyo manyalo nego ng'ato. Police ema biro gi bunde. Ing'eni ng'anyo to ni e piny mangima to nitiere kaka polise ipuonjo mondo ta weche mag ng'anyo. Ni ka koro muomo gi ahinya to nitie gimo ni rubber bullets mar pien emi bago do ng'ato to demobilize matin kuom dakika no kato bendo odhi adhiya ot. To ni ng'anyo mathurwa ka ni police en obiro gi lisasi manego dhano kendo goyo mana kama nego dhano. Mano gima chik odagi obed international conventions, obed chik mar Kenya under article 37 moyienwa ni mondo mi wang'any water gimilo ni petition ne sirkal kendo wa protest kaka wadwaro. Mano ni e chik. Tineno ka sasa ma watiyo kod chik no mondo neg raia. Wawacho negi niya, gisebwogo jo Kenya bende moromo. To wan bende wawacho ni gima watimo onge mwasekalo ma chik ok oyienwa mondo mi watim. Jogi nyiso wane ni gin giikore mar nego raia. To wabe wakone sawa, ubiro nego waduto, jomodong' matin ma en gin no winj maber. To bende ka ginego waduto gidhi dong' ji matin. Cabinet cha nigi dhano 24 kende. Cabinet no 22. Of course nyo gimedo ji machalo busy bodies machalo Malala gini bende ni koro sani ni e cabinet wuoyo kacha. Koro gibiro nego jo Kenya te to gidhi dong' ji 24. Koro ji 24 madhi dong' gi gidhi chulo osuru magiritore godo kendgi. To gidhi loso ndeche magine magiringe dhano 24 ka gisenego jo Kenya te.
Omiyo wach mage buogo wagodo ni kiny wananege wang'o beti waneno ndi ok biloyo higa mar 2007 2008 mane Kibaki okwalowa mane piny omuoch kendo gik notimoregi. Omiyo gik chiki gi kithure kindiki chiki kindhure ni be ok janeko malo matiang'i manyowacha kama tiang'i mane wiye tho moloji te to bende time ne nyorumo nyowa to be no buogowa mana kaka kithure ndi buogowa kane to pod ne wadhi adhiya. Omiyo kadwa ni jo-Kenya bed kod kihondko ni koro chuny gidwa ridore ni kithure wuoyo ni Ruto wuoyo. Ruto ni ne waringo godo higa 2007 ong'eyo kaka watimo weche mang'anyo nwang'anyo kode nape marach nodhi ICC nomake nikech en na bedo dwa donje gagoge ahinya kama ne iwang'e nyithinde i kanisa maka ng'ato osediro nyathi oko to gin gichak gidiro nyathi mondo dogo wang'o tho. Mano gima nosetere do mamalo men ICC to koro